Kegwenga auchiel moting'o Lejo kod Mang'odrene mantiere Logorim Loima e kaunti ma Turkana ywak ni onge ber ma giseyudo e kisima manokuny dweche mathoth mokalo mar konyo jodak e gwengego yudo pi maler. Giwacho ni pi manokuny mondo mi okonygi koro itero mana e gwenge mamoko mantiere mabor kodgi ka gin to gidong' ka gisandore. Gidwaro ni gavana ma kaunti ma Turkana Jeremiah Lomorukai mondo donji e wachno kendo neno ni kisimano mane okuny e gweng'no ero okelo negi resruok. Hii piping inafanywa inapitia kijiji yetu ya Namordiongo ikielekea Lorugumbi Center. Na sisi hapo tunakaa bila maji. Sasa hatujui makosa yetu ni gani. Hii maji ni yetu, hatupati maji, inaenda kusafu watu wengine ile sio karibu na hiyo kisima. Tangu ni uchunge ng'ombe yako wakati anajifungua upate maziwa, mtu mwingine akunye hiyo maziwa. Na tangu maji uweke hapa hatuyapata maji. Hata ile maji ambayo ya chumvi ilikuja imetudhuru sana. Mtu akiana kwa jua mzuri na wametuumiza already. Sasa hii kitu ni governor mwenyewe aingilie